County ma Kisumu. In bende isewacho ni isiro ahinya wach ni mara joma mine monego bedni giyudo lo, bed mon liete obed kata nyithike ma ponono iweyo maonge lo. To inyalo mana nyiso ni ang'o ma sirikal mag gwenge onego bedni timo, obed ruodhi, obed jotelo gwenge ma tindo tindo mar mondo mi e kinde ma kata chiliela owe kanyo to we kod lo makamano okomae en kaka ng'ama miyo odong kod lobno konye ponono gede kata nyalo wacho ni ous lo matin okony kata nyithinde mar mondo mi odhi mbele koda sombgi e yo makare. Anyuola kata jotelo mantiere kor gwenge onego bedni siro joma mine e yo machalo nade e rito ratiro margi e weche mag lo. Miriam. Jotelo mag gweng kata chief mokwongo tik nikech chief gi bende gin ji mondi kapok gibedo chief. Walamone gi Nyasaye mondo gi change attitude gi towards joma mine. Mar ariyo, sirikal oti gi jo chief kata jotendo mag gweng mondo wach mar succession obed gima nyalo bedo gi human approach rather than the rigid laws mani constitution. Mar ariyo, wadok chiene gima nyamera man kanyo nowacho ni mondo weche gi obed mayot nikech wach toto Nyasaye mong'e inyakwongo ne chori tori nyakwongo ni samoro bende ati in gi nyithindo machuo wabed joma ka ng'ato kawi no kendi mar adier ma in gi supporting evidence ma kata ka koro dwa kwedi kata jo dalagi dwa kwedi kotho tiyudo kiwacho ni wuoduni nokenda e kanisa, wuoduni nokenda marwa waluongo ni nyaka, wuoduni nokenda e court. Alafu chief obed gi network gi jopiny to nikech weche mag land gin ga emotive koro gibed arbitrators ka ng'ama miyo manye jaode otho ywak kata ni dwa mae lope kik wabeda gi attitude moro ni chuore nyose tho tino dhi kamoro kende. Gibed joma bedo gi human approach, gibed joma nyalo konyo jogweng mondo gibed joma nyalo konyo familia ma koro owito babagi mondo mama oyud kaka nyalo rito joma tindo. In a nutshell, let us make succession laws more available and simple for joma nie villages kaka joma mine mag widows. Mogik tik kuoma, let us change our attitude. Nikech mine gi nyithindewa. Attitude, societal attitude, the notion ni women are not worthy. Let us change that attitude. Fatuma,